Ngire Kithure Kindiki osebedo siasa kaka seneta kendo jalup spika mar od buch Senate e piny owacho ma William Ruto omake migawo mar arita kwe ma iye. Kindiki wuok e kaunti ma Tharaka Nithi kendo e dhoot ma Meru. Gi sani wenge range kaka jal manyalo yudo thuolo e piny owacho kaka jalup jatend piny kaluwore kod chenro mago mosedhi nyime. Walter Nyambaga miyo mathoth e wuoth ma Kindiki e weche mag siasa. Okil maloso mamul kendo ja siasa maling'ling Profesa Abraham Kithure Kindiki gisani nyinge lemlem e dhoganda kaka jal manyalo kawo lemo mar jalup jatend piny mar Kenya. To Kithure wuodhe chalo nade siasa. E higa mar 1973 tarik 16 dwe mar 7 e seche mag ang'ich welo Abraham Kithure Kindiki ne onyuol. Bang' diedo kendo chako wuoth, Kindiki nochako sombe Irunduni Primary School, bang'e sudo nyaka Lenana to kod Tharaka Boys High School kama noyude grade mar C mogol. Kithure ne odonjo e mbalariany ma Moi kendo yudo rang'iny mar somo mar weche mag chike. Bang'e ne osudo nyaka e mbalariany ma Pretoria e piny Afrika ma milambo ma opiagore lony e weche mag chike. To kochako tich, Profesa Kithure Kindiki ne obedo kaka japuonj e weche mag chike e mbalariany ma Moi kod Nairobi. Siso mar siasa ne ogede mochio chung' e kaka seneta ma Tharaka Nithi e higa mar 2013 mane oyudo lemono kod otiko mar TNA. Nobedo kaka jalup jatend kweth mathoth e od bura mar Senate e kindeno higa mar 2013. E yiero mane otayo e higa mar 2017, Kindiki nochako yier kendo moduogo e od bura mar Senate. Ni mano nomiye thuolo mar bedo kaka jalup spika e od burano. Kata kamano, noduogo thul gi lemogo kaluwore kod siasa mane ochako baro jogo maluwo William Ruto to kod mago mane luwo Uhuru Kenyatta. They have succeeded in pulling me down into their dirty underground moral dungeon. E kaka okil, e higa mar 2013, Profesa Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom okinde mane okidhore kod mane en jang'ado buche doho mar piny mangima mar ICC, Fatu Bensouda, e kinde mane ragwar mar jamin buche doho maduong' Luis Moreno Campo nongwamo William Ruto modhige log tich mar doho no mar ICC e boma maduong' ma The Hague e piny Netherlands kitude kod ketho mar siayo tulo bang' yiero 2007. Kalore kod uma mare kod ng'eyo mathoth, Kindiki nobedo kanyakla mar jogo mane loso chike duond bura mar Jubilee to kod machielo kendo mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza. We have a history making. Bang' jatend piny William Ruto ne dirore pap mar laro kom ten piny Kenya, Kithure Kindiki ne obedo achiel kuom jogo mane oriadi nyingegi ne lemo mar jalup jatend piny. Kata kamano ne ong'ade ne kwan arietha ma lemono ne odhi ne Rigathi Gachagua. My attempts at ascending or being nominated to ascend to a national elective leadership having failed yesterday, I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. Kalore kod osiep mare kod William Ruto, Kindiki noduogo yudo lemo machwe mar telo ne migawo mar arita kwe. Thuolo mar higni 2 apisi kaka jatend migawo mar arita kwe, Kindiki osebedo ka idhialo kod kembe mag timo nonro makete nyime kaka jatend migawo matiyo maber kod atamalo mabeyo ahinya to kedo kod njore mahoho marokak. Kile hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yoyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi, maafa na ukosefu wa usalama. Nyaka ne pogruok chak minje kind jatend piny Rigathi Gachagua kod jalupne Kindiki ithoro ne kae magoyo rit ne jatend piny William Ruto kodhi e wuodhene ma oko kendo rwake koduogo kowuok e pinjego. Moko kuom jotelo mawuok masa mar Kenya yande wuok oko kalero ni Kindiki e jal mabiro loso logi kendo tudogi kod weche mag dongruok e serikal. Link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Maingo jo od bura 45 bende ne ogolo duondgi kendo lero ni Kindiki ema gimiyo lwedo mar tayo Mount Kenya e weche mag siasa. Our attempts to call the region to the orderly prioritization of the development needs of the people
has been frustrated by condescending threats of dire political consequences unless we support certain personal interests and ambitions. Kindiki ni kod familia mar nyithindo ariyo kod min ode Joyce Gatiria Njagi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Walter Nyambaga, erokamano.